yude gimoro manyalo godo pacho ka okonyore go pile ka pile. Ka kamano nyako mojwang report mar kota mokwongo mar ik manyonge mar 2023-24 nyicho gol kod kondola mar budget mag Nyakango mag bende nyiso ni counties mekwa ne hinyo keto pesa mathoth ka notiyo gi pesa mathoth e weche mag gik moko ma ok ochuno. Pesa ma kilwengo ema nokete weche mag dongruok ka counties maromo 10 ema bende wacho ni ne odhi ataro gi chik mar PFM Act ka pesa mathoth ne otigo e weche mag osara gi weche mag moko makakor kacha mag office to weche mag dongruok ne onge pesa mora mora manoketie. Ma wach ma oketo governors kama dej miwuoro ka jopiny bende koro bando ni to agenda mar dongruok mane giwacho kinde ma campaign ochopo gi kanye. Ken Muga, ma en wach ma osebedo kwa luwo kawuono loko kite ni nitie jomoko ne tiyo gi manual system mar chulo ji osara. To sirikal mangima, national county governments, nitie gigi miluongo ni IPPD ma onego bed tiyo godo weche mag chulo osara. Limbe mane governors timo oko gi limbe mane gitimo ka gilimo godo weche mag dongruok ne okawo pesa malach ndi executive gi county assembly. Ng'uro osebedo kuom kowuok kuom governors. Yes. Kokalo kuom riwruok margi ma otelne kod Anne Waiguru. To kata governors giwegi kaluwore kod report no mane ogol kod Margaret Nyakango. Ing'eni budget gima ber na ni katiba mane wakadho ni iwacho no yawo thuolo ma demokrasia malach ahinya ma samoro dibed ni hinyowa. Jomoko ng'iye kamano. Tapani en katiba maberie moloyo nikech gimoro amora ga. Kiyo mone dwa dhi ahinya tigai. Omiyo nokel jaga budget. Dibed ni report ni onge to samoro di koro gik moko kethore to jopiny ok ng'e. To kada wan jofwambo gi keyo di koro samoro nitie weche ma ituono ma ok wanya yudo. Mondo mwangi kaka counties tiyo ok wanya dhi irgi achiel kachiel kech ginyalo wuondowa. To jaga budget to koro chik osewacho ni nyaka to yud report kuomgi. Koro ma yudo ka ombe wayudo gima wanyalo keyo ne jopiny. Kapok amulo gimoro amora to anyalo mana ngeko mondo japiny ong'e ni kwan chalo nade. Mana wiya ng'eni owetena biro medo mamoko. Iwacho ni kochako dwe mar 7 nyaka dwe mar 9 mar higa mokalo. Mano kanie iko omenda mar 2023-2024. Omenda nosetiyo ma kwande rom siling bilion 67 no gi milionde modhaw e bathe. Iwacho ni oti kode e yo mar rietha. Ting'eni king'iyo kaka omenda ni otiyo tino ka thothne jaga budget wacho ni oti kode e timo ber moko mag alwora mar samoro apise mar governors gini. Gimiluongo ni landscaping. Ipidho lum kamoro, keto gimoro mafua moro. Office governor bede gi ranyisi moro mar telo. Nitiere chudo mag omenda ma ichulo kaluwore kod bedo ma jotelo bedo ka gine romo, gine bura, luongo ni sitting allowance. Mano be okawo bathe malach. Kaeto nitiere wuodhe ma itimo e yo ma samoro ok nyal konyo japiny achiel kachiel. Mano wuodhe madhi oko miluongo ni foreign travels. To gi wuodhe mitime e kor gweng' kuondgi. Gi ng'ato wuok e boma machielo dhi e machielo. Iluongo ni local travels ma bende omwonyo omenda. Ka jaga budget poge mawacho ni MCAs kech geni county wantiere kod sirikal maduong' e county, sirikal mar county. To wantiere kod od bura mar county makoro loso chike. Koro opoge mawacho ni MCAs e bedo margi ka gibuche magi magibedo go to girome magibedo go gichamo ma ok tin ne milion 312. Mano e bedo margi kende. Koro gichulore mano. Ting'eni mano ng'isi ni medruok obedo maratamalo madirom 200 malaro ma 250. Nikech thuolo maromo kamano higa ma 2022 ne en siling milion 89 mana MCAs ochul e bedo margi kata romo margi e thuolo machal kamano. Mano kichako dwe mar 7 nyaka dwe mar 9 mar higa ma 2022. Koro nyisi ni sani ne wantiere kod MCAs mano ochulie mathoth moloyo. Wachako walimo machielo. Mano koro kiduogo kor ka MCAs ka bende. Yes. Nyiso wakacha ni maromo siling bilion 3 notigo gi MCAs e wuodhe maggi. Mag dhi oko to gi mag wuotho e yie kuon. Ng'ato wuok odhi Uganda
machielo wuok odhi Nakuru, kamano kamano. To nyisi ni ei dweche adek mane MCAs gi tiyo, mane kind dwe mar 7 gi dwe mar 9 higa mokalo, ne gitiye kor lwase malo ka, ndege, kata gitiye ndara, kata gitiye reru, gach reru. Moko be samoro tiye pi gine meli. Koro ne gine wuoth. Mano siling bilion adek. Dweche adek bilion adek. Dweche adek bilion adek. Sirikande 47. Aya. Koro wachiwo ranyisi. Mano ma pod ane MCAs ka. Omiwa ranyisi mar Migori County. Ma wuodhe gi ma kor gweng', ma Kenya ka, ne gitiyo gi siling milion 81. Kochako dwe mar 7 nyaka dwe mar 9 mar higa mokalo. Gitiyo gi siling milion 2.7 e wuodhe madhi oko. Gidhi Tanzania, gidhi Norway, gidhi piny Uganda. Gin wuodhe mag samoro somo paro, somo rieko, luore. To Nairobi te wacho ni mano tiyo gi pesa mathoth ahinya MCAs mage, kane gichamo maromo milion 94 e wuodhe mana ma gitime e Kenya ka. Gichamo milion 31, mano milion 31 dwe ka dwe. Aya, wuodhe gi madhi oko gitiyo gi milion 8.9. Koro mano nyisi ma kane MCAs bende otiyo gi pesa makagi kacha. Ka counties magi bende wach kacha ni osara michulo makagi kacha ne gitiyo gi ma ok tin ne bilion 41, mano ka gichulo go osara. Mano kinyo counties te 47. Counties bende notiyo gi ma ok tin ne siling bilion 18. Iloso go achiel adek, geche moko samoro kethore kacha. Samoro pap moro ma samoro nego bende itime nyasi moro kama ikongo iye. Koro kongo giloso gik makaka gikagi kacha gitayo chenro mopogore opogore kanyo ne gitiyo gi pesa modhuro. Ka mana mathin kolaw maromo siling bilion 6.9 mano tigo de chenro mag dongruok. Koro nyisi ni nitiere wach, nitiere penjo nikech jaga budget to wewa gi wach makoro miyo nyaka watwagi ni thoth wuodhe mane itimo gi MCAs kata thoth omenda mane ichiwo ne wuodhe madhi oko kata ma itime e diere ka gin mago ma ok opuodhi. Nikech chik wacho maler ni winjore bed ni itimo puoth, kendo winjore kata ni migawo mochung' ne chenro mag dongruok mag gwenge winjore bed ni nitiere kod report mopuodho ni MCAs ma county ma kama dhi e wuoth ma kama gidhi timo gima kama gidhi somo kama, to be en wuoth mochuno nikech ng'e ni kanyo be nitiere wach. Governors wegi to wacho ni adier inyalo seyowa to wan be wanyalo seyi. Nikech ka koro intiere kod gopwa mok idwa chulowa, to in e sirikal mamalo mowinjore bed ni chwalonwa pesa. Manyiso ni wantiere kod gope mane samoro ne kaka governors noyudo kane ntiere kinde magidonjo. Nitie gope mag joma ne ochiwo mwandu ne county, gope mag joma ne omiyo rak mane otayo chenro mag dongruok mag county makagi kacha gedo. Nitiere gope mamoko ma ibandho counties makagi kacha. Gope gi thoth mokalo. To kane winjo ni kane jaga budget motelo kane owacho ni winjore bed ni koro governors ng'iyo ni gikete achiel kuom gima gimiyo peke ni chulo gope ka. Manyiso ni pesa kobiro to gimikwongo menyo mokwongo en ni to gowi mane manitiere mondo mi kik wabed ni gowi madhungore kadhi nyime. Koro governors wacho ni yawa wan ka pesa obiro to ochomo gope ka. Ok enechwa. Koro penjo nitie ka ariyo. Odek pesa mar governors kapok ochopo mowinjore bed ni wuok e sirkal mamalo mondo mi ochop negi. Koro mano en achiel kuom nyawo mosebedo ni pesa deko ma ok ochopo. Governors pesa ma giyudo cha yudo ka thoth ne idwa ni mondo mi ochul godo gope ma pod ongirore kacha ma medo mana nywandore. Mak mana ni ipenjo ni kapo ni iseketo mathoth modhi ne gope to matin modong' ni itimo kode ang'o. Koro ka eming'iyo gima mulo japiny achiel kachiel. Ka ing'iyo ni siptal ber ke japiny nyaka yud thieth, nyaka obed mangima eko nyalo tayo chenro mag county, eko nyalo dhiro timo ohala moro motimo mondo mi omiyi osuru minyalo choko mondo mi counties oyuti. Mano kelo e wach mar ni choko mar counties be ni piny. On source revenue ka. Koro choko margi be ni piny. Koro nyiso ni rem wuok malo to rem pod wuok e igi ka be kendo. Koro choko mar counties be iwacho ni choko mar counties osebedo ka nitiere piny. Mak mana ni sani ka ning'iyo report mane wuok cha nitiere moko mosengarore kaka machalo Murang'a gini mano ngarore mochoko maber berie. To koro nyisi ni nitiere rem korka sirkal to nitiere rem korka samoro kaka itayo counties bende. Gimachielo mogik kapod ka wene jowetena gi en ni owinjore bed ni wachako wang'iyo gimachielo ni seche ma
gavana tayo chenro mag chulo osara. Tichulo osara ne ng'ama samoro en owuon ok ongima, samoro nose kata nindo to nyinge ni e list. Samoro gavana ne chulo osara ne ng'ama samoro en ng'at achiel to en gi nying adek to gin e buk achiel mar register mar osara ni. Samoro ichulo osara ne ng'ama owinjore bed ni chamo osara mar siling 20,000 to kaluwore kod lony mare gi thuolo mare, lakini iyudo ka samoro nitie kaka oboke mage ok ler, kendo koro ichulo osara mowinjore bed ni ichulo mar kata mar siling 400,000 moro 300,000 moro. Koro nyisi ni duruok mane register mar osara noduore godo bende osechando governors gi mathoth. Omeno ka thoth ka nodonjo nochako timo yore ma ginyalo yweyogo. To magi duto pod thuolo dhi, to omenda pod dhi adhiya nikech ok inyal dhi tigolo ng'ato ni in ka chuli osara pani achich kodi. Nitie process, sirikal nigi chike ne moko ma bende nyalo kawo thuolo malach ahinya. Koro kata king'iyo ranyisi mane Narok ogolo cha, giselalo ma ok tin ne siling milion 600 gi wiye nikech mana chulo jotich ma samoro ok owinjore bed ni chulo, tich ma onge samoro gik ma kamago. Koro nyau nitie koni gi kocha, ang' nona chaka kaponi ayudo thuolo machielo ma samoro ka ang' ichak indesona. Erokamano. Abro miyi thuolo nikech saa adek ochiegni chopo, saa adek madong' kod dakika moro matin